Kalore kod milome manogol kod gavana mar kaonti ma Nairobi Johnson Sakaja ni MCAs ma Nairobi dhi bedo gi romo margi mokwongo kama igeno ni gidhi yiero spika margi tarik 29 mar dwe mar 9. Kinde koro osechopo ka ikruok chalo nade. Cleophas Oluoch nowuotho kanyo kendo miyo waler mathoth. Odiochieng' ochopo. MCAs e kaonti ma Nairobi koro kwano mana seche mondo mi twak margi mokwongo timre. Twak mane olandi kod gavana mar ang'wen e kaonti ma Nairobi Johnson Sakaja kori chano mondo chaki chieng' tich ang'wen tarik 29 dwe mar 9. E twak mokwongo no, igeno ni MCAs dhi chamo muma ka gisingore ne timo tich bang' ka moko kuomgi ne oyier dwe mar 8 kama moko bende ne ogwel. Bang' chamo muma e apis, gibiro yudo thuolo mar yiero spika kod jalupne. Spika ma idhi yier dhi bedo mar ang'wen nyaka ne telo mag loch gwenge ne chakre. En ng'wech mager ma igeno ni dhi nenore chieng' tich ang'wen e Assembly ma Nairobi. Od bura ma Nairobi nigi MCAs maromo 124. E kindgi nitiere MCAs maromo 85 ma oyier kachiel kod 39 ma ogwel. MCAs e kaonti ma Nairobi opogore kaluwore kod duond buche mane giyombo godo e yiero mokalo. Duond bura mar UDA kod ODM nigi kwan MCAs maromo 35 moro ka moro, ka Jubilee nigi kwan MCAs 6, to Wiper nigi 4. Duond bura mar CCM nigi MCA 1 kende, ka MCAs moko 3 ne oyier maonge duond bura. Ka koro odiochieng' okayo mar yiero spika kod jalupne od bura ma Nairobi, PM ne oyawo thuolo kendo joma ne nigi riyo mar bedo spika ne omi tarik 23 dweni mar 9 nyaka tarik 26 dweni mar 9 mondo chwal kwayo margi. Karan mar od bura ma kaonti ma Nairobi, Edward Gishana, ne oyudo kwayo maromo 24 mag jogo mane olap dhogi ndong' ka gombo bedo spika. Kata kamano, ji 9 kende mane oduoko otesegi mondo tim apedha. Kuom ji 9 go, ji 2 kende ema koro ideo ni dhi rakore ng'wech mar laro kom spika e od bura ma kaonti ma Nairobi, ka ji 7 mamoko koro wit kwayogi oko. Ji 2 go oting'o Kennedy Ng'ondi mane oyudo sir mar riwruog siasa mar Azimio. Kennedy Ng'ondi ne en jalup spika e sirkal mokwongo ma kaonti ma Nairobi e kind higa mar 2013 nyaka higa mar 2017. Machielo en Hassan Rabu Mohamed. Ji 2 makoro odong' e pap nigi thuolo mar donjo e kom makoro oseyudo spika ma opogore. Higa mar 2013 kane telo mag loch gwenge ne ochakore, Ole Magelo ne oyier kaka spika mokwongo e kaonti ma Nairobi, ka Kennedy Ng'ondi ne oyudo lemo mar jalup spika e kind higa mar 2013 nyaka 2017. E telo mar 2 mag loch gwenge, kaonti ma Nairobi ne oyudo spika 2 kachiel kod jolupgi. E tielo mokwongo higa mar 2017 nyaka higa 2020, Beatrice Elachi ne oyier kaka spika mar 2 ka John Kamangu ne en jalupne. Telo mane orumo bang' kane Beatrice Elachi ne othich oko mar apis mar spika. Bang' koko mane okwako od bura mar kaonti ma Nairobi e kind higa mar 2020 nyaka 2022, Benson Mutura ne oyier kaka spika mar 3 e kaonti ma Nairobi, ka Geoffrey Odhiambo Majiwa ne oyier kaka jalupne. Benson Mutura ne en achiel kuom jogo mane deo gi kweth mar siasa mar Kenya Kwanza mar laro komno mar spika e kaonti ma Nairobi. Kata kamano, ne owit kwayo ne oko mar dwaro bedo spika kaluwore ne ok otero otese moko. Bang' milome mane oor gi karan mar kaonti ma Nairobi ne ute fwambo, MCAs motenore gi Kenya Kwanza e kaonti ma Nairobi ne ochwalo ng'ur margi ka giwacho ni ponono ne nitiere mibadhi e puodho jolar kom spika e od bura ma kaonti ma Nairobi. We will not take it kindly that they can come and do machinations that they have a favorite candidate, take requirements and that locks out every other Kenyan who is eligible to run for this office. For example, they had put a requirement of a certificate of good conduct. We all know that the advertisement for speaker was done on Friday and the last day to return the documents was Monday at 9 a.m. It is not possible for somebody to have woken up, applied for any government document and gotten it by 9 a.m. And we want to express our disgust as Kenya Kwanza, and we are going to fight this. MCAs go motenore gi kweth siasa mar Kenya Kwanza
koro lieko ni gidhi ng'anyo ne twak kachiel kod yiero spika e od bura ma kaunti ma Nairobi mano odiochieng' ma tarik 29 dweni mar 9. Hakuna mtu ataapishwa kesho hapa. Kesho hakuna kuapisha na itaendelea hivyo. Tutangoja mpaka watatue hili swala la spika. Piem mapek koro irito chieng' tich ang'wen okinyi bang' ka MCAs osechamo muma. Penjo maduong' en ni bende ng'anyo mag MCAs ma Kenya Kwanza dhi tamo MCAs mamoko goyo ombulu e kom mar spika. Cleophas Olwoch, Ramogi TV, Nairobi.